Chunya opako nying Nyasaye kendo nyadichiel motimo ng'wono maduong' e okinyi masani mar tich abich mondo wagone Nyasaye erokamano kanyakla. Aseneno gik madongo ma Nyasaye timo, omiyo chunya obedo mamor. Okela e studio mar Lolwe mondo wawinjre weche moko matin. Kendo adwa ni mondo ago erokamano bende ne nyithi Nyasaye ma chunygi ber moyie mondo injili oyal e karegi mar biashara. Kendo Nyasaye mondo ogwedhi Nick Okelo gi tim mare ma osetiyo matek mondo injili one kendo oyal e piny ngima. Bende ago erokamano ne producer mara Madam Cynthia kuom yie mondo chung koda e wachni gisani mondo ujumbe ma Nyasaye okelona mondo in bende akelni mondo wapog kanyakla. Agombo ni mondo ago erokamano bende ne nyithi Nyasaye mamoko mosechung koda e wachni kendo mondo mi injili chop kama ochopie ni nitiere nyithi Nyasaye mathoth moseyie ni gichung'ie toka kayalo wachni. Agonegi erokamano mang'eny. Adwa nago erokamano ne famili mara ma en jaoda gi nyithinda, Mary Atieno gi nyithinda duto mosejiwa kendo osemiya support mowinjore mondo ati tich Nyasaye. Kendo adwa nago erokamano bende ne wadwa mageno jaote Philip Ochieng Anei, entiere Mbita. Nyasaye mondo mak bade kotiyo tich Nyasaye kono. E yo makende ahinya, chunya nyisa ni kik wiye wil kod tich maduong' ahinya ma japuonj Michael Otieno Masiaga osetimo ka en Dandora Phase 4 Rehema OVC. Michael, Nyasaye mondo ting'i malo kendo mondo gwedhi gi ji duto te misemako badegi bende ang'eyo ni goyo erokamano. An bende agoyo erokamano kuom tich matek misetimo. Wiya ok nowil kodi nyaka chieng'. Michael, Nyasaye mondo mak badi gi staff duto te ma en go Rehema kendo kata japuonj Obango, Nyasaye mondo ting' kendo Madam Mebo, Nyasaye mondo par. Un bende staff makanyo, Nyasaye mondo umu ahinya. An kod owadwa mosetiyo tich Nyasaye gi kinda mwasemakore godo, owadwa Dan Owade. Ka entiere Seme Kubudho, ka en gi jaode manya Imbo mamin Kevin. Dan Owade, erokamano kuom chung' gi injili, erokamano kuom setiyo. Kendo Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Tiyo osiepa magena ahinya mochung' gi injili ni, miluongo ni Honorable Piyo Wandayi, MP ma Ugunja. Wiya ok nyalo wil kode e yore duto te. Nyasaye mondo ogwedhe kama entiere. Jayalo Joseph Abuor Owete, kane gi jaode min Bili e piny Kochia. Mago yawuoyi mosetiyo ne injili kendo chung' gi injili gini mang'eny. Wuod Owete kama intiere, Nyasaye mondo ogwedhi chung' kod dalani, chung' gi nyithindi. Adwa nago erokamano retired teacher Mr. Opapa Joseph, en bende wuod Karachuonyo kama entie. Nyasaye mondo mak bade kuom tich matek mosetimo. Adwa ni mondo ago erokamano no wadwa bende Tom Odondi kani Ruiru. En be osechung' koda e wachni kendo osemako bada. Nyasaye mondo ogwedhe mang'eny. Antiere kod owadwa machielo Paul Owino Nyakeya, en bende en Seme Kubudho, en bende dhobich kanyo. Nyasaye maratego ni mondo ume kendo mondo telne. Bentiere minwa maluongo ni Mino Yugis, Mrs. Obonyo, entiere Kotiende stage kanyo, nyim dala Honorable mano osenindo owadwa Owede. En bende mama kama intie, alamo ni pile. Nyasaye mondo ogwedhi. Adwa ni mondo achung' gi kanyo nikech sa onge, to ndi joganda mathoth mosechung' gi injili ni, chunya mor kodgi, gisetiyo ne injili kendo Nyasaye maratego mondo mak badgi. In bende kaminenae, agoni erokamano mondo mi kawa thuoloni mondo ichung' nikech injili kendo chik iti mondo iwinjo wach. Nyaka goni erokamano kuom kawo thuoloni. Oganda mosechung' gi injili duto te kamoro amora megin tie, kata ok aluongo nyingi, chunya mor kodi. Vivian Ojiayo Kaport Victoria, wiya ok nowil kodi kuom tich matek misetimo nikech injili. Nyasaye mondo ogwedhi biasachi mitimo, Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo telni. Kendo wadwa bende miluongo ni Hannington Daktari, en bende wa Magunga. Owadwa, in be Nyasaye no mondo chung' kodi. Kapok awacho gimoro to chunya nyisa ni yie mondo igo chongi piny mondo walam. Wuonwa kendo Nyasachwa, agoyo ni erokamano gokinyi.
aseneno badi kendo chunya ogeni. Ayie ni initie ruothine miromo. Itimo gik malong'o kendo pile iparo oganda mosejwang' mawe piny, mosechwad piny ma onge gima ginyalo. Timako badgi mitendri kodgi migolgi oko. Ruoth erokamano kata jasigu osechung' modagi ni onge gima long'o manotimre. Wuonwa indo kiwacho ni timore, ng'ama ditamre onge. Omiyo biro iri koa bolore gokinyi. Nyasaye chak kod odiechieng'. Ing'eyo pek, chandruok, weche matek ma nyaminwa ni kata wadwa ni kata jaduong' ni kata mama ni kale. Aori kuondego te, Nyasaye maratego sana, ruodhe keda, ruodhe lela. Dhi kuondego Nyasaye mondo gik ma onge mondo bedie. Obed chandruok Nyasachwa manosegoyo bura mawacho ni gima ber ok notimre. Nyasaye goyo bura kendo mar ariyo mondo ine dalani, mondo iwachie ni gik malong'o notimre. Goyo bura nyadichiel kendo Nyasaye wach matek momako mama ni. Nyasaye obed tuo matek mok nyalre, obed wach ma jasigu osechwade lwete. In kendi in kod teko, in minyalo in minyalo gwedho. Nyasaye gwedhi sane mondo nyingi opake nikech iseloyo. Aluoro nyingi pok ni kuodo wiwa, bende ok iko weche kuot sani, to iko loch mang'ongo. We nyithindo ne loch maduong' michungono kodgi e wach moro amora mago mwapenjo timonwa Nyasaye. Kata ma ok wapenjo Ruoth, mano bende mondo imedi. Ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. In bende kaminenae wachie ni amen. An mawuoyo kodi ni nyinga Pastor Benard Otieno. An wuod Wiso tajako chia makamenya. An nyakwarore ka Wiso. Nyasaye no wara e piny Kochia. Kendo sama wuoyo godo ni tanti dala ma Nairobi dandora ka yalo wach mar Nyasaye manomiya kendo manoolo kuma mo manopako teko maro maler. Asetiyo tich Nyasaye kuom higni gi te, to pok aneno kama wach ni ofelie. Wach ni ose win kendo ene kende ene moselocho e yore duto. Kawuono chunya nyisa ni mondo atimni enenda kidogo eka mondo winjre e weche moko. E piny Kochia kono nonyuola higni 50 mosekalo chien, kendo an be natemo kaka jomoko temo, kaka nyithindo chako mondo wadhi sikul mondo ipuonjri weche moko ka piny osebiro ri sikul ma nyaka ji dhiye. Ne wadhi kuondego te mane watimo gimoro amora. Asomo St. Paul's Legacy Secondary School, kendo bang'e no awuok e boma mondo an beda manyi tich kaka jomoko bende manyo. Na nwang'o an ama trained teacher. Nyasaye nogwedha mondo abed japuonj mondo ati tich mar puonjo nyithindo. Natimo mago duto. Kata kamano jasigu nogoyo lengo kendo Nyasaye no bende nonena kaka chalo. Sama jasigu nokala ken gima long'o ma an akony onge, notamore kendo nodagi ni onge okang' manago. Mane momiyo norwaka e weche mok adiera mag kong'o mane wamadho kendo namadho. Eka bang'e achien Nyasaye mane oneno kachomo kuma lalie ka gima long'o manyalo timo onge. Nyasaye no nomako bada ka dala jok dong koda kendo bam koda. Kada gima long'o mananyalo wacho e kind oganda ne onge. In japuonj ma ji ochayo ma gima long'o in godo onge. Inyalo bawo kata long michake bawo nyaka sati mibawo gik mok nyalre midong kanyo ka piny odianyi ma kata gima long'o koro idong kipakori ni in japuonj gima long'o manyalo wacho nyim oganda manyalo konyo onge. Na kanyo gi bada ka piny osebola piny pangla. Eka nayudo wach maduong' momiyo chung' ka kawuono kayalo kan kod chir. En injili ma ka Jehova manowara. Nawinjo ka gunga wuodo moro gi ne yale chieng' moro. To sama nasudora kuom gi machiegni to nawinjo weche matek manomula ka koro anaseran e kor gweng'. Dhano wuoyo kuoma kendo ging'ado weche na ai Nyasaye. Awuoro gima Nyasaye notimo e thurwa kendo kanomako bada to noketa manowala mondo abed achiel kuom oganda manyalo chung' kod injili miyalo sani. Omiyo abiro mondo abed janeno. Ang'eyo jothurwa jokochia duto ng'eyo gima wachoni nikech notimore lela ka gineno ka piny osedong koda ka ane madong' e kind ji ka ji nyalo winjo maber tata donge gima nyalo kata chiel onge. Omiyo kawuono abiro ni an ng'at mopogore. An jal mayalo wach Nyasaye. Oganda mosechung' koda wachni ero kamano. Aseng'eyo gik mosedhi kendo gik mosekale mondo mi injili gi kama ogikie. Chunya gombo ni mondo awuo kuom wach moro sani mondiki Muma
e kitabu ma Johana 7 e wang'e. Mane wach madwani bro pok kodi gokinyi, kendo ajiwi bende ni tich abich ka tich abich gokinyi machal kod ma kik wi wil mokineno injili maka Jehova, kendo ka ok iwinjo kech injili no kende ema nya chung kodi, ema nyalo timo gik malong'o e kit ngimani. Aneno ka notimo na, omiyo an kod chir ka wuoyo kuome. Injili no setera kuonde mopogore opogore piny ngima kama pok adhiye gi wach ni onge. Omiyo kawuono kayale kokalo kuom TV ni tan an jal ma janeno e wachni, kendo an kod chir ni ma kende gima ok su, en kende gima ng'ato komako to neno gik malong'o ma Nyasaye chiwone. Omiyo adwa ni mondo asom kitabu ma Johana 7 wesa 1 nyaka 9 mawacho kama: Bang' mano Yesu nowuotho koni gi koni ka puonjo e piny Galili. Ne ok odwar dhi Judea nikech jodong jo-Yahudi ne dwaro nege. Sap jo-Yahudi miluongo ni Sap Kiche ne chiegni, omiyo owetene nowachone niya, ka idhi Judea mondo jopuonjreni one honni mitimo. Ka ng'ato dwaro mondo ji ong'eye to ok onyal tiyo kama opondo. Ka en adieri ni timo gik makamagi to ara nyisri e nyim piny. Ne giwachone kamano nikech kata gin ma gin owetene ne ok giyie kuome. Yesu to nodwokogi niya, kindena pok ochopo, to un kinde unitie ndalo duto. Un piny ok nyal mon kodu, to an omon koda, nikech kinde duto asiko ka nyise ni timbene richo. Un dhiuru adhiya e sawono, an to ok adhi nikech kindena pok ochopo. Kane osewacho kamano, nodong' Galili. Thuon wach madwa wuoye sani ndiko lerona ni kindena pok ochopo. Mane thuond wach madwa ni wapogi kodi gokinyi masani. Kindena pok ochopo. Story masomo kata sigana masomo sani wuoyo kuom owete Yesu monyuolgi godo kamoro achiel. To ndiko lerona ni kata mana Yesu no yalo puonjo to wetene ok oyie kuom wach moyalo. Kendo kata ka ging'iye to en mato mana wadwa. To weche mowachogi monre kod weche malong'o mwagombo ni mondo wawinji. Kendo ok giyie kuom wach ma Yesu nogo yalo. To gichieng' moro makoro gichako bisana kode, kendo gikone niya, Judea kamineno cha nitiere wach moro mar nyasi mar sawo mar kiche matimore. Isetimo gigi koro gweng'wa ka waseneno. To iwinjo nyisri e nyime piny e lela mondo ji ong'e ni injili miyalo kod weche miwachogi gin weche makelo ngima adiera kaka iwachogi ni. Omiyo wuog ka mondo idhi e sawo kama jodong oganda nitie. Ang'o momiyo gidhire nikech kata gin bende giyie ni gik motimogo ginye gidawo, to gin adiera ni gik motimogo nyalore. Weche mowachogo kata gin bende ok giyiego ni gigo gin adiera. Gichich to jalni en jal manade. Winji, ok gin ema giyango chik kod Yesu. Chieng' moro jopuonjre mage oneno ka Yesu no owuotho e wi pi. Sama nowuotho e wi pi ka yamo mager to mako pi kendo mako apaka mang'eny kendo yie ma gin go tangni kama kamacha. To Yesu wuotho e wi pi biro. Ne gidhiero ma gipenjore to mae to ng'a? Tiene giwuotho kod Yesu ni to ok ging'eye. Gin bende gichich ni to ma jal machal nade. Kaka Yesu tiyo en kende en mong'eyo. Jopuonjre gogo chieng' moro machielo ka Yesu nindo e yie to gino yamo tago yie kama kendo kamacha. Sama Yesu nochiewo mong'iso yamo ni ling' thi ma yamo winjo, ne gigoyo mbaka kendo giwinjo gipenjo, to ma ng'ama nade ma kata mana yamo winje awinja. Ibe kawuono adwa ni mondo anyisi Yesu moyalo wachne ni ka ng'ato ok obolore e nyime to kata mana winje nyalo tami, kendo kata mana yie kuome be nyalo tami, kata mana kawo injili moyalo ni bende nyalo tami. Omiyo gigi duto te notamo jodong oganda gi jopuonj chik winjo. Nikech ang'o? Nowuoyo kuom pinyruodh polo, jodong oganda wuoyo kuom piny mwadakie ni. Jopuonj chik wuoyo kuom piny mwadakie ni. To injili mana Yesu oyalo ne en injili matero ji e dala mosiko manyaka chieng'. Omiyo chieng' onogo ka oganda ochung' mokone ni nyisri e nyime piny to konegi ni sana podi. Akelo wachni mondo aduogo geno kuomi
ni sani podi chunya nyisa iwinjo nyako itieko sikul maber kendo nyako majaber samoro tich inwang'o malong'o kendo itimo amor ga gwe tek nikech tich nyalo konyi tire weche moko motamore chopo kare omiyo ganda mathoth me koro gweng'u wacho to tich motiyono to pesa men go mathoth go dako nwang'e chuo mondo dagiego dako nwang'e nyithindo mondo pidhi mondo wane Nyasaye go kode kokang e gik malong'o motimogo. Adwani mondo wachi ni kawuono unu penjo kamagego nyakono sane podi ang'eyo nyaka wuoyi moro manyok kendo sa maber kendo kata gini dala kod odgi kanyo to weche te beyo kata kamano nyathi pok oyudi e yodno mano be nyalo mako bura ma ji penji to mwandu man go mathoth no te wanene koriebo geche matiende gidongo ogero nyaka udi madongo ka ji odak dakie moro to kata kamano dakwane nyathi e odno adwembra jiwi iwinjo wadwa sani ema podi aseneno oganda mathoth ma chunygi osemoko giwacho ni wasetuora higni mang'eny kendo kata kama gikieni aseparo kata mana dera nikech onge gimachielo ma koro adong'o go. Jal moro obedo higni 38 e dho yawo to sama ne sani ochopo Yesu ma ja Nazareth sana ruodh lela nochung' ratiro mokone chungu malo mondo ikaw pineni mondo idhiyo sani podi giwe dhiri sani podi nyako giwe dhiri sani podi iwinjo Ana bende nodhiri kamano Penina manyeke nokone ni kuongo dalaka kenda winjo kiluongi ni ni dhako maduong' e dalaka kata kamano Ana biro ng'eyi to kawuono an gi nyithinda kadhi aora taluongo wadhigo an kod gero ke chiemo na ti to gibiro kawo kara to kata ka tho to gidong' kara biwachi ni Penina notho to noweyo nyare kata noweyo wuode e chodalane pod nitiere pod ngima to in Ana ere mari sama sa Nyasaye nochopo Penina noneno wich kuot nochako wuoyo kendo nikech ang'o noneno gima Nyasaye otimo winji nyara kaminenae winji wuoda kaminenae sani kochopo ma sa Nyasaye ka sa Nyasaye ochopo winji to gik ma jogo osewacho te dhogi biro moko. Aseneno ji mathoth mosegone gi siboi ka gini udi okinyi ginyachiw sa 9 kagilamo Nyasaye gi pi wang' giywake go chongi piny jirani wuoyo kuome wacho oolowa kod ywak omonowa kata nindo to ere biro dhode pile rendo tame chulo to pile ka pile to goyo koko ka pile onge gima long'o moseyudo nyithinde ok chiem maber wuotho gi lewni mokidhore ang'o migonwa koko pile ka pile jirani in miwuoyo kamano no winji sama iyo sani osechopo to sa mamani sa kijanani kobiro chopo ibiro neno gik madongo mabiro timorene nikech ang'o sane podi samoro kwayalo kama kata gari mariembi ema ongego aseng'e ni wuoyo kuoma kiwacho niya ato moyalo mwanene pile ni to ere gari ma en go abe aduoki sana podi chieng'o nogo Ayubu neno gik moko manyaka mwandu manyo en go olal temo dongi bade lilo madhano penjore to moja yalo ruokni to moja Nyasaye ruokni to mogeno kuom Nyasaye ni manyo kasa wakati tio misango dakwane ka Nyasaye no koro change winji sane ne podi sama sane no chopo to gik moko te mano olal no duokne ngima no duoki nyithindo no duoki mwandu no duoki nikech ang'o sa Nyasaye no chopo gik madongo notimore kik wiwil e dala Ibrahim gidaka daka kanyo higni madhi ne gikendore gina nono to gisiko ni Nyasaye nyalo gisiko ni Nyasaye jakatine gisiko ni Nyasaye moromo to gima longo meneno kuomgi kaka nyathi manyalo or to onge ne gigeno kuom Jehova kar ne gionge nyathi gigena kuom Jehova to sama sa Nyasaye no chopo ne awacho ni karamo
Nyasaye nolore sane, nowuoyo kod Abraham, nokoni Ibrahim weche moko matek. Kata kamano, jogweng' nosewuoyo, oganda manonene nosewuoyo, wasigu nosewuoyo, jirani mane nene nosewuoyo, kawacho niya, waneno kogolo mwandu mang'eny otere kanisa, waneno kodine ruodhe no, to pok waneno gweth ma Nyasaye otimone, oonge go. To sama Nyasaye nolore sane, oni kod ranyisi notimore. Kawuono mama kama intie, ang'ere se kadhe wach matek, kada tuono osegoyi, kendo gara mathoth osebiro mondo neni. Sama ginene gijiwi, gikoni oyo ibiro chango, ka giwuok to giwacho ni oyo yawa, gima waneno cha to onge. Janja kama koro giki odong' mana gi Nyasache, iwinjo giwacho wach maler, idong' gi Jehova Nyasaye. To ka sani ochopo to kitanda mar midekre mokimi oseketie no, ma tuo mar Ebola oseride no, iwinjo tuo mar kansa moserido matek ni ok changi no, e nying Yesu ma ja Nazareth, kawuono kaminena, to ka sa oromo ibiro chung' e lela ma ji ne kaka ichung' kiwuotho. Ineno dhier mosemako dala ma dhano osewuoye, kendo ang'ere giwacho niya, e kor gweng'wa ka, e kor gweng'wa ka, gweng'ni tek ichako kocha nyaka koni, dalane kende modong' ka nitiere od lum, ute mag lum nosetieki. Be tinde ok wagero mabati moko maricho richogo, tinde wagero permanent houses. Ne mar ng'ane kaka chalo, ne mar ng'ane kaka chalo, ne mar ng'ane kaka chalo lokacha. To iwinjo ng'ane nodong' ka, ento kata od lum mobam kende emoonge go. Iwinjo sani podi kasa ochopo to gik malong'o biro timore. Iwinjo mama, kik iluor, sa Nyasaye biro, ang'eyo ni ose mana chopo. Chieng' moro Samuel timo neno, owuoyo kuom Saulo, owacho niya, Saulo no aneno mirimbe oko, kada wacho ni weche moko, kata kowinjo ni dawir ruoth machielo to nyalo nega. Nyasaye iora okadagi teni otimra tego ndi, to kowinja ni adhi wiro jal machielo kendo adhi kuma iora eni, ineno nade, ang'o manyalo timore? Nyasaye kone Samuel, ibiro ywago, ibiro kuyo, ibiro sympathize gi Saulo nyaka karang'o? To asedage, ane madage. Iwinjo, kaw mo mondo iringi idhi godo ka Jese asewalo ng'ato kanyo. Sama nodhi mondo wir Daudi mondo bed ruoth, Jese nokelo yawuoyi madongo ma badegi romo kamagi, yawuoyi madongo malo, yawuoyi man kod chia, man experience e lweny. Kata kamano Nyasaye nowacho niya, sa jogo podi sana oromo mana mar wiro jal machielo. Sama nokele wigo kadho te, to kane sa oromo, Nyasaye nonyisore lela ni jal masewalo iluongo ni Daudi, wuoyi matin manie kwath, kele uru mondo wire. Sama nokele, piny kod polo notung' kod mor, nikech ang'o? Sa noromo. Awacho ni kawuono in bende hori anena, Nyasaye mong'eyo sa, geche midwarogo koneno ka long'o kodi obiro kelo, changi midwaro no koneno ka ber kodi obiro kelo, nyithindo midwaro no miselamo higni mang'eny koneno ka long'o kodi obiro kelo. Ang'eni isego lam e boma ka, isewuotho ka kod kacha, misea nono kod badi. Jomoko manyo biro ng'eyi, mane biro barupegi matindo tindo moko magaboro, tiwinjo osenwang'o tije tiyo, to in idong' oko e pap. Awacho ni niya, kik iluor, sani podi to ka sani oromo, ibiro nwang'o tich maduong' ma Jehova Nyasaye biro kele sa mowinjore. Kik chunyi chandre, nikech ang'o? Sani ema podi to ka sa oromo to gik malong'o te ibiro yudo. Iwinjo mama, chunya nyisa gokinyi mondo ajiwi, sa Jehova ema ber. Aneno kobiro kod gweth maduong', okelo gik malong'o e dalau kanyo. Iwinjo wadwa, Jehova lor okelo gik madongo, obiro timo kata nosenyieri, mosejwang'i, moseng'ad keti oko, mowache ni ok nyalre. Mano gine mane giwuoyo. Sama Jehova wuoyo to gik malong'o timore. Sama Jehova ochung' ni mae sa malong'o, to gik madongo, gik malong'o mamiyo dhoodhi moko biro timore e dala.
Aseneno dala moro manoseng'adie kede. Jaduong' mar pacho en bende dhogi omoko, mama bende dhogi omoko, kochung' e dhorangaye kong'iyo to dhogi moko kopenjore adwa timo ang'o e dala ka, mamiyo gik moko te matimo ok nyal dhi maber. Winji mama we ywak, abiro mondo ahol chunyi nikech ang'o, sani podi ka sa oromo enoywe pi wang'i. Nyasachwa no noywe pi wang'i, kendo kata ywak kata nduru ok nochako ne kendo kitimo kamano nikech ang'o, Jehova olwar kendo dwaro ni mondo ting'i malo, mondo timni ng'uono, mondo ine gik madongo ma Jehova no timo mine koyugi. Aseneno gik malong'o ma Jehova chane dalani kanyo. Kawuono kata bed ni pek nitie mikale, tadwa lando ni sani ni Jehova no oselor, odwa timo gik malong'o e dala. Kata bena nyako man Mombasa, chunya moro koni nikech ogeno kuom Jehova. Nyasachwa no biro timo gik malong'o. Mama bede kod yie, bede kod chir ni osetimo ni, kata ji osenyieri, kata ji osegoni siboi, jasigu osechung', isedong' kanyo ka ok inyal. Ibiro nyalo sani nikech ang'o, sa Jehova nosetimo ni, obiro timo ni sani. Obiro gwedhi owadwa, nyaminwa, Jehova biro gwedhi, obiro ting'i malo mamana, iwinjo owadwa, Jehova biro ting'i malo. Jehova nogo sani kochopo, gima nyalo tamore onge ng'ama nyalo tamo Jehova mondo gwedhi, obiro gwedhi sani. Akwayi kama intie, kidwa ni mondo ine teko maka Jehova, goane chongi piny molam Nyasaye, mondo rom kod dwaro maka Nyasaye. Mondo Nyasaye ochung' kodi sani. Aluoro nying Nyasaye nikech loch ni e lwete, obiro ting'i e chuny lwete, eno ting'i malo, eno miyi gik ma onge mondo bedie. Bed kod yie kuome mondo ine ka sani chopo mondo timni gik malong'o. Go chongi mondo walam Nyasaye. Agoyo ni erokamano Nyasaye, aseneno ng'wononi kod hera, ok ilokri. Jehova ka sani oromo to mamani, ka sani oromo jaduong'ni, ka sani oromo kijanani, ka sani oromo to nyakoni, ka sani oromo to chilielni, ka sani oromo nyathi kichni, ka sani oromo to jal mosejwang'ni moluong ni chokora. Ruoth biro chodhe kama entie, inikele dala kimiye gik malong'o. Bedi rendo osetamore, bedi tuo oseridode, Jehova chung' kode sani mondo rom, mondo timne oni kod ranyisi. Aseneni kaka ichalo, Jehova timro ng'wononi mondo nyithindi one. Erokamano kuom sechung' kod nyithindi gi weche te, ng'wononi mondo umgi riate weche duto. Jehova ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo ma jawarwa, amen. Mana kaka wache samokadho, an nyinga Pastor Benard Otieno, an wuod Wiso tajakochia. Nyasaye oloso na thuolo mondo awuo kodi gokinyi. Alemo e kanisa kendo ayalo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora ka. Ka intiere machiegni, igombo mondo wawuo, igombo mondo ibi mondo walam Nyasaye kanyakla. Bi ka injo e vela chung' kanyo, wuothe laini no kibiro kichalo ng'ama dhi AP line. Kichopo Samlis Education Center, wantiere bathe kanyo e kanisa ma Nyasaye osemiyowa. Yie mondo ibi kanyo mondo tich Nyasaye. Wan gi jodolo ma Ruoth osewalo, ma gidwaro ni mondo in bende biwariwre kanyakla. Wan kod wadwa Barnabas Ouma Otieno, Andrekus Otieno ma wuod Awuonda, wan kod ni Okelo wuodo yule. Nyasaye wale mondo titich Nyasaye kanyakla. Bi era keto namba na kanyo, yie mondo igo e wach manade machandi, wana winjre, wana lam kamora yo mora, wana lam Jehova Nyasaye. Wach no kende emane kode ngima, wa Jehova no kende ema chiwo duoko. Obiro chiwo ni duoko. Namba no chung'ie gi injili in bende mondo ine gik ma Nyasaye timo. Wan kod Bishop marwa Julius Otieno ma wuod Dondi, Nyasaye mondo gwedhe kama entie. In bende minena machunyi koni ni mondo itine injili, machunyi waloni ni mondo chungi injili, chunyi waloni mondo ibedie part and parcel of oganda matiyo ni Jehova. Kao namba no monigo, Nyasaye no chung' kodi, Nyasaye no gwedhi, Nyasaye no umi gik maonge duto. Nyasachwa biro kelo kasani oromo, Jehova no chung' kodi. Onge gima tek mano tame, obedi wach manade matek, onge gima tamo Jehova. Ine monyalo tami, ng'at machielo monyalo tamo, ito ok no tami. Goga sime, goga namba no mondo wawinjre weche moko, mondo ine gik madongo ma Nyasaye timo. Chunya mor oganda duto te
te mosechungi injili e wach moro amora moselame Nyasaye masenene duoko Jehova iparo ganda te timnegi oni kod ranyisi mondo wane gik malong'o mitimo. In bende ajiwi kik ibed maluor, sani koromo, sa Jehova koromo, gik malong'o, gik madongo biro timoreni. Nyasaye noting'i malo, Jehova nochung' kodi weche te, kata ok wawacho duto kuom duto eto ng'eyo gima nade machandi. Jehova no mondo ochung' kodi, oting'i malo, omiyi gik maonge mondo bedie. Kik wiyi wil, go namba no mondo wawinjre weche moko. Nyasaye mondo ogwedhi. Iwinjo masiaga, ibe Nyasaye mondo ogwedhi kuom tich mar puonjo nyithindo misetimo te. Alamuni Nyasaye no gwedhi, Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo rigi staff duto te mag Rehema OVC. Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo riti. In be minena, Nyasaye mondo ting'i malo e yore duto. Ka wawinjore weche moko, go namba no mondo wane gik manade ma Nyasaye timono. Erokamano, Nyasaye mondo ogwedhi. Bende erokamano ne nyaminwa Cynthia mosechung' koda wachne sani. Nyasaye mondo ogwedhe. Erokamano ahinya. Achiwo